Piny Kenya osingo dhi nyime gi tero oko maua kod olembe kaka okang' mar tego tudruok makare e bwo riwruok mar ohala mar COMESA. Ma singo ma sirikal ochiwo e romo mar COMESA ma koro chakre kawuono e buore Nairobi, kama joket mwandu gi jokanyo obedoe gi lalruok. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe opuoyo COMESA kuom dhi nyime gi tego jo ohala matindo. The COMESA EU Horticulture Connect is an excellent initiative designed to facilitate direct linkages of our exports to the EU buyers, provide technical knowledge on the alignment of quality standards, and showcase the immense potential of agribusiness within the two areas. And therefore, ladies and gentlemen, I would like to propose that we need to unlock horticultural's promise in the region. We must trade with each other, but we must also train with each other.